Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV otieno ma kawuono ka ikete ka mondo iyud mago mosetimore odiechieng' mangima. Wan ka mondo wamiye adieri mar wach kuom gik mosetimore nyakoro Ramogi weche manyien mag oimore nikech ma e singo marwa. Waketi wi koki kuom gik mosetimore mag oting'o wach ma ogol ma bende jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen koni mane en jatend migawo mar jotich piny owacho Justin Muturi nikod obok moko maling' maiye mag sirikal magoro kaber winjo make oduok penjo gin weche manitiere kanyakora Ramogi. Nitiere weche mag ikruok ne yiero mar duond bura mar ODM e rang'iny mag kuonde chung' od bura kata constituencies matimore odiechieng' makiny bang' ng'ikruok moko kaachiel kod gwandruok nyo moko kuonde manyigoyo ombulu e yiero mag wards. Gin bende gin weche ma wan go kaka ing'eyo ni chieng' tich ariyo kama bende wabedo kod ng'e gwengewa. Odiechieng' ma kawuono bende ng'e gwengewa nitie nyakora Ramogi kaka wuono gweng' ma Millicent Adhiambo biro menyo ni en Kolenyo. Mokwongo thund weche. The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security. In another country, you could have been arrested. Jatend migawo mar arita koro wacho ne Justin Muturi ni gobok maling'ling mag sirikal ma owinjore omake ka Muturi to ywak ni osemayo obila marite. Okosetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko. Tido ka ng'ato neno ni nyaka yiere mana gi thuon ma koko yiere to onge. Tend ODM osingo ni chenro mar yiero makinye kuonde chung' ute bura biro dhi nyime ka jokanyo bende medo ywak ka dwaro ni otim yierono e yo maler. Sirikal oyango ni tuo nyaldiema ma omuoche pacho ka osenego ji 6 ka kauntis ma Kaluo bende midhierono osejuko. Arwaki ni machiegni nyakora Ramogi ndikna e nambari 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Jaloko mari iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen olieko ni manen Attorney General ma pacho ka Justin Muturi owinjore omaki kuom pando moko kuom obok moyiedhi mani kod maling'ling mag sirikal. Murkomen moloso Mombasa be kamachielo siro kang' mar ogai mar obila Douglas Kanja mayande nokawo mar yuoro e limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag alwora mar God Kenya e juma mokalo. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko chakonwa weche manyien mag oimore lipodni. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen koro wacho ni mane en Attorney General kendo jatend migawo mar jotich mag piny owacho Justin Muturi onego maki kuom rocho ratiro mag tich ka en apisa maduong' e piny owacho. The Attorney General of the Republic handles very classified documents. All of them almost stamped top secret. And the objective there is that these documents are government documents. It is not your personal documents. You swore to confidentiality. And you could not have been having government documents for 2 years because you are dealing with corruption. That's not true. I find it very funny that the Attorney General of the Republic at this time is saying that he has kept government documents and he has kept them in email. In another country, he could have been arrested because the principle of how to handle government documents is known. Murkomen mane loso gi jofwamb weche Mombasa ne okwedo weche mag Muturi makoni ne ogeng'o mibadhi mane jatend piny Kenya William Ruto sunde mondo mi otim ka koro odwani ochwal neno makamago ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC mar yango adieri ewi wachno. If today I get an instruction from the government to do something that is wrong, my first responsibility is to advise that is wrong. If I'm forced to do it and I know this government is doing wrong things, I resign from that government. It is the right thing for someone to do. But you are hanging on a government that is corrupt and you want to serve in that corrupt government to the end. I find that very ridiculous. The other day he walked to DCI. He can also as well work with DCI with evidence. This is the lowest an Attorney General of the Republic of Kenya has ever gone to. Ne bende ukoni weche mag Muturi matudo apisas mag piny owacho gi monj kaachiel kod lal nono apoya gi jopiny moting'o nyaka wuode onge adieri kata matin. Kwa nini alikwama kwa serikali ambayo ilikuwa inafanyia Wakenya vibaya? Na hii ni kutafutia haki wa Kenya ama anatafutia kijana yake? Na huyu kijana ya Justin Muturi ni ako wapi? Na ni mtu nasikia ni mtu miaka 50.
Kwa nini asiongee kama vile watoto ya watu wengine wanaongea? Komachielo, ne odok ne ogai marubila Douglas Kanja, makuru duol mar okinde mapacho ka LSK dwani ogwe tao, kolero ni onge richo mane otimo kuom yuoro e limbe mane jatend piny Kenya William Ruto timo juma mokalo ei Mount Kenya. Polisi sio kazi ya kukaa kwa Ivory Towers na kukaa Nairobi. Kazi ya polisi ni kukaa kwa jamii na kukua pale penye wananchi wako, asikilize maoni ya wananchi na asaidie kusuluhisha hiyo maneno. Kwa hivyo IG ya polisi kwanza alikuwa kwa mkutano ya rais ambaye ni commander in chief. Hakuwa katika mkutano ya kisiasa, alikuwa katika mkutano ya maendeleo, na alikuwa pale na rais kama vile anaweza kuwa mahali popote na mimi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Maneni jatend migao mar jotich piny owacho Justin Muturi oywak ne sirikal omaye jorit mage. Muturi okoni ma obiro kaluwore ni osebedo ka okwero gik maricho matimore sirikand William Ruto, kendo pod omako chung' ni par jot mar jatend piny Kenya mibadhi ogo e tach. Kaluwore kod chik, Muturi owinjo bed kod jorit ariyo nikech osebedo spika ma pacho ka. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen to duoko wachno ka okoni pok oyudo ng'ur makende kata ripot kawuok kuom Muturi. The reaction from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. But I said it's okay. There are very many Kenyans without, government security, and therefore it is not the kind of thing that really should worry somebody. But it's just to observe that, under the law, the retirement benefits, the Designated State Officers Retirement, Act, Chapter 197B, deputy presidents, retired speakers of the Houses of Parliament, Chief Justice and Deputy Chief Justice, former Prime Minister, former Vice President, are all covered in that act. Telo maduong' mar duond bura mar ODM oseyo tulo manyo neno e kuonde moko manyo bagie yiero mag wards e pacho ka. ODM wacho ni thoth gwenge nyo bedo kod yiero mar kwe ka sani to nonro dhi nyime e wi tulo manyo muoch e kuonde moko manok. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, jotelo kod jokanyo mag ODM e counties ma Kaluo bende okwedo tulo no ka ginyiso dwaro kod geno mar bedo kod yiero maber odiechieng' makiny e kuonde chung' od bura. E kinde ma yiero ma jotelo kor gwenge ma ODM dhigo nyime e gwenge mopogore kidonjo tielo mar adek gi yiero mag jotelo kuonde chung'ute buche mopogore, jotelo kaachiel kod jokanyo mag duond bura mar ODM e counties ma Kaluo okwedo tulo manomuoche ka chud bura ma Ndhewa e kinde yiero mag jotelo mag wards, tulo manoweyo ka rowere mokadek wuok kod hinyruok maricho. Senator Masiaya Oburu Odinga manelo Seboma Mabondo ne okwedo mokalo tulo makamano ka okoni ODM en duond bura mohero kwe kendo ginyal yie timbe mag maundu, tim bende ne okwed gi jokanyo mag ODM e sub county ma Kisumu Central. Ka nitie wach mar violence to wan ok wanyal morgo nikech party marwa ok en violent party. Koro jok matimo maundu kendo kelo hinyruok ni jowadgi ok gin jo party ma genuine. Okosetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko nikech baba nowacho ni wawuo kaka joka ng'ato ma onge wach moro amora ma en to gi kwo ni ka ok iyudo to en to. Omiyo akemea kaka achiel kuom jotene mag chama ni joma nyotimo gigo eko mago josieko ninge. Okapar no jachama manochako chama 2005. Nigi dog gisom barua manowuok e elections board mane wacho ni yiero en through consensus. Ne en goyo mbaka. Nok en campaign ma ji oidho wilori campaign. Ka jalup gavana e county ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga bende nokwedo tulo makamano kane okwayo jotelo momako lemo mopogore e duond bura mar ODM e ofis mamalo mondo kik donje yiero mar kor gwenge mar thiro tulo manyalo muoche kinde mag yiero. To wadwaro ni wan jok ma
ni malo kata kae national office or distance themselves from being partisan. Kata kibedi negin gi their preferred candidates. Wawe chama, jo members mag chama oyier jo magiparo ni nyalo tego chama. To e county ma Mombasa mokum jo kanyo mag duond bura mar ODM e county no koro dwani chungu chendo te mag yiero e county no odiochieng' makiny ka gikoni yiero mano tim nyoro e county no ne ok otim kaka owinjore. ODM wan wang'eyo ni ODM en chama ma very straightforward, election onego bed fair, makoro gik matimore kawuono gi ok wang'eyo. Kaka ne wabiro ka mondo watim election kalure kod chik mar ODM to gitamre nyo gisebedo gi election mar gi hotel, wan marwa ni wabe wakelo listwa. Ne wasetero complain marwa Nairobi, giwacho ni mano ni noleo. Okay, warito. Lakini kanoleo, joka ok nodhi election mane mokwongo chande. Koro sani nying go gigolo kanye. Viongozi ambao wanachaguliwa katika mahoteli. Tunataka uchaguzi ikuje mashinani na watu wachaguane. Hakuna njia ambao mtu anaweza enda kwa hoteli na ni pande moja. Hiyo kora mmezoea. Na chama si ODM, my friend. Mungikata kutusikiza, we'll mobilize our people and call them, we'll tell them the way ODM is taking us is not fair. Mage timore ka duond bura mar ODM to kwayo jokanyo mage tung Kenya mangima mondo nyakwe motelo ne odiochieng' makiny mibage yiero e kuonde chung'ute buche mopogore kama bende ne gikwedo mokalo tulo mane one e kuonde moko odiochieng' manyoro. Alia Beach, Ramogi TV. Nakoro mogi kowere gi motende kod ikruok ne yiero mar ODM odiochieng' makiny, angum gi ameno chwadore e od bura mar kaunti ma Machakos e kinde mane MCAs ogoyo nyon ni spika margi ok nyal tayo bura mar komiti mar omenda kaluwore ni weche moko tedore mar golo spikano e apis. Mana kaka Walter Nyambagalero ne ochuno obila mondo odonjre e wachno kendo reso spika Ann Kiusya mane olorore e apise. Oko mar apis spika mar County Assembly Machakos Ann Kiusya, MCS manegi mau mager makwed jalup spika Stephen Mwadhi e kod mag spika Ann Kiusya rakore rakruok maket kod rakruok mar kite e dora egeng'wanore ng'ut sede e kendo giting'ore malo ka odongo e kor ka ginyudore lo lweny mane iye tek tweta kayoro pigi ndiga. Moko ne otero ichwang' margi kum kombe mag spika kendo yudho kombego oko ka giketho. Ochuno bilo mondo wuodh magina e kendo muocho malo kakayogi. Kata kamano magi duto olwar e lwanda ni mar jo od bura moluor ne oluor margi kendo ramo ni ngang' ok timre. Amen ne ochako moko kendo ka kweth mag spika Ann to kod jalupne ne oramo ni nyaka spika wuodh ok e apisi karabonda lodhi. E kata obedo ni spika to ne olanyore kendo lochore lochro moponde apise kama ne MCS go omoke lweny. Lweny no iyango ni ne ochakore nyim komiti mar budget mar assembly no e gino mane kweth ma ok sere ne mondo thinye oko e kata kamano kweth mage to ne ogolo robuoregi ni ngang' spika manyaka chwo kome burano wach mane onyuola men machalge mar malaika to kod balam. E tulo no MCA ma Matungulu West Lucy Nzau e kin mamoko ne oyudo hinyruok. Mimi leo niko na uchungu sana na nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi anaweza kunitengenezea jama nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. This is what we call incompetence. You cannot chair a committee and end up in bloodshed. Na motion ikawekwa yaye kutoka. Tunashangaa sana akikimbia kujificha nyuma ya koti, akijaribu kuflood assembly yote na security agents na police. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi mana kane weche chalo e od bura mar county ma Machakos kwawere kod mago wang'iyo be atwak mano bedo
e od bura mar Senate kama kweth mag jotelo ma wacho ni gitayo od bura ma Nyamira bende nochope. Komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge oneno ayanga kit ywaruok ma osekwako od bura mar kaunti ma Nyamira bang' kweth ariyo mag MCAs mag od bura no chopo e nyime mar lero gimomiyo gisebedo ka giyware. E nyim komiti no kweth ariyogo mag od bura ma Nyamira nochwalo spika magi, karan magi kaachiel kod kweth od bura mathoth kod manok moro ka moro. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, kweth ariyogo osebedo katayo chenro magi mag od bura kuonde mopogore opogore bang' ywaruok bedo e kindgi. Gweruok e kind MCAs mag County Assemblies ariyo ma Nyamira owuok e gwenge mag Gusii nyaka e boma maduong' ma Nairobi. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge, kweth ariyogo ochwalo spika margi, jotend kweth mathoth margi, kaachiel kod karan margi moro ka moro. Kweth mokwongo otelne kod spika margi Enoch Okero, e kinde ma kweth machielo bende otelne kod spika margi Thaddeus Nyamora, e sinema mane oweyo senators ka omako wigi. The latest elected. Which means there's been another speaker who has been kicked out. Yes, the impeached speaker is there. How many speakers have been impeached out of the Nyamira County Assembly? Enoch Okero ma isiro lwedo kod tend county ma Nyamira onyiso od bura mar Senate ni MCS maromo 22 ne omonje e nyim od bura kendo baye kod chupni mag modho pi motelo ne lweny nyaka e apisi mare kendo muocho tulo. Okero yango ni midhiero mage ne okel kod okang' mare mar tamore chenro mar thicho oko jatend jod bura mathoth e kaunti no bang' yudo oboke mar doho mane chungo chenro makamano. Well, discharging my duties, bottles of water were thrown to me without apparent reason. That faction of the 22 members had issues of punishing the other team, those who voted against the motion, by removing them from their positions where they were serving. Korka kore, Nyamora yango ni enie speaker manyien mar County Assembly ma Nyamira bang' MCS chungo e tich kendo thicho oko Enoch Okero ka speaker margi tarik 24 dwe mar 11 higa mokalo, okang' ma doho moro amora pok ochungo. There was no court order, and to date there is no court order that stopped impeachment. Okay. Impeachment came after. And after the Honorable Okero was impeached, he did file a case in Kisii, being Petition 1. He wanted to set aside the impeachment proceedings and to stop the election of a new speaker. He did not get those orders. He was also never reinstated. Wach makamano okelo duokrok mar wache kind kweth ariyogo, kinde ma kweth mar Enoch Okero yango ni doho ne ochungo chenro moro amora mar chungi e tich kaachiel kod mae tije mar speaker. Interim temporary injunctive orders be and are hereby issued restraining the interested party from purporting to act and discharge of duties as speaker of the first respondent. You've seen him clearly introduce himself as a speaker, which is utter disrespect of the court orders. Kweth mar Enoch Okero kata kamano oyudo loch maduong' bang' jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango nyiso od bura mar Senate ni apisi mare osebedo ka puodho chenro mag omenda ma okal kod kweth mar Okero bang' jatend migawo mar omenda e kaunti ma Nyamira yango gi ka kweth manie apisi kaluwore kod chik. We tasked the CECM, who is the head of the county treasury, to identify to us who the real accounting officers are and who the speaker of the county assembly is, and they have confirmed. So in summary, he has said the following, that the sum effect of these court orders is the recognition that Mr. Enoch Okero and Mr. Silvanus Ndemo Nyamora are the Speaker and Acting Clerk of the County Assembly of Nyamira, respectively. Senators osingo mar golo chung' margi e ywaruok makamano kendo chwalo report margi e nyim od bura mar Senate. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wasudo Ramogi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula onyiso jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo chope od bura mamalo kiny
mar lero gimomiyo nyaka sani pok ochiw omenda mag NGCDF. Wetang'o golo wach makama bang' jood bura bwogo rocho chenro mag od bura kaka yor nyiso ng'ur margi e wi gimomiyo pok ogol omenda mag NGCDF mondo gichul godo basari ne jopuonjre. Jood bura kone kata bang' miyo gisingo nyaka sani pok giyudo omenda, to koro higa mar 2024-2025 mani komenda masani ochiegni rumo. I direct the majority leader to bring a statement to the House tomorrow at 2:30 to assure the House on the levels of disbursements of CDF so that your constituencies can continue functioning. Honorable Speaker, order. Can we just have the minister here instead of having a response? Can you just direct, for the sake of this House, because I have also put your name at disrepute, Honorable Speaker. If we didn't know you as your members, we would be having problems with you. But now we know you and have been using you as a shield. Can we have Honorable Mbadi here tomorrow, Honorable Speaker, with due respect? I'll direct the majority leader to search for and find the Honorable Mbadi and deliver him to the House at 2:30 tomorrow. Oyangore ni japuonjre ma ne yudo ka onegi e mbalariany ma Multimedia Sylvia Kemunto ne ode kendo goyo bindi ma owito ngimane. Ma oyangi gi jotim bero ma otayo chenrono e kar kano ringre ma Montezuma e boma ma Nairobi ka okinde familia no osingo mar keto bura motegno ahinya ne mbalariany no kuom rem chiwo arita mowinjore ne japuonjreno. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en lit kod kuyo e kar kano ringre ma Montezuma e boma ma Nairobi. Min Sylvia Kemunto nenre ka opongi mirima ahinya koyudo nonro matut e wi kaka noneg nyare. Bero mar ringre Kemunto no otim gi jabero mar sirikal Dr. Johansen Odur kokonyore gi jabero mar familia no. Jobero go yango ni nonro nyiso ni Kemunto ne ode kendo go bindi mochuo wito ngimane. Kalutene koti nene kod ranyisi ni no temo gengo nek makamano. What we found that Sylvia had multiple injuries which were caused by blunt objects. There were injuries on the head and on the limbs, upper and lower limbs. Apart from that, there were also evidence of strangulation. We saw injuries in the neck, which we see in people who have been strangled. She also had what is called cyanosis, someone who was not having oxygen at the time of death. So with this, we conclude that what led to the death of the late Sylvia was strangulation on top of multiple blunt injuries. Gikwedo mago mosebedo kaliekore ni Kemunto no nyumore wuone tangi mar pi mano yudi ringre ni kendo ne opeke kinde mano wito ngimane. Weche magikwedo ni okadieri ka bende giyango ni onge fuoni mare moramora ma olalgo. And we examined the reproductive system of the late Sylvia, and I can confirm to you that there was no evidence of someone who was pregnant because the cervix was closed. The uterus was also non-gravid, meaning that the uterus which was not having any baby inside. This is a person who had injuries prior to being found in the water tank, meaning that the injuries were preceded being found in the water tank. Okinde familiano singo keto bura motegno e mbalariany ma Multimedia kuom rem chiwo arita makare ne japuonjreno ka chal mar kaka noneg Kemunto bende gi chich ni ne ok nyal tim gi ng'at achiel. We are satisfied with the report. Whatever they have given, that was our suspicion. Okinde go yango ni nek mar Kemunto no time ode mar nindo mantiere Multimedia e kano ting ringre e bag kendo otere oda chich Eric Mutinda no temo tino wiye gi bag no kaka pilo bang'e no kete piny. Kane pinyoru yangore ni no ting bag no nyaka orofa mar 4 kama nitie tangi mar pi ema no nyumi ringre nyanno. Where was the school administration? Where were the school guards on that material night when this struggle was going on? This happened during the day, not at night. Nobody saw when all these things were being done. Water tanks in institutions are properly manned and kept. Why? Anybody can go there, drop poison, and kill the whole university students. Okinde go kwa oganda man kod nyalo konygi konyo familiano iko Kemunto kaka unjore ka bende gisingo makoburano ma onge chudo mora mora kalore gi chal mar min Kemunto. En miyo man kende mageno mare na ni kuom nyare no. He has opened a pay bill
called Sylvia Kemunto Ayaye, pay bill number 806 2295. Call upon all the women legislators. We call upon all the women organizations to come to the aid. Ringre Kemunto ibiro ike gweng ma Kiamokoma e kaunti ma Kisii. Lydia Okeo, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi, dakika en 23 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag oimore ka oyweyo mokwongo. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kendo mi apachi kotenre kod weche go. Aneno ka Steve Oburu kantiere Uyawi Beach wacho ni Ramogi yo makare. Ramogi ler kendo weche manyien chopo no maler. Mano Janes mar Kambogo. Ojwang Champe kawuok Uyoma wacho ni omor gi weche mag oimore gi Molmos kendo gichopo ni. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Anno ka otoyo lela ng'isano ni Ramogi TV yo makare gin kod Odoyo Chief kachiel kod familia ne duto te gin Ramogi TV e wang'sa kendo weche manyien ema gineno. Makamu koni weche keta kendo rid weche magarita e kuonde mag tiegruok mag mbalariany makare mondo jopuonjre obed ka ngimagi kare, nikech mano e gima nyalo geng'o masiche ma osebedo kaneno. Wacho ni fuane ne waziri intellectual Opiyo Wandayi gi Super PS Raymond Omolo ka intiere Mombasa okwayo jo Ugunja ni otim yiero mayom mar jo ODM odiochieng' makiny mondo weche odhi manyamonge. Erokamano makamu Uda Sere Ugunja osiep PS Dr. Raymond Omolo wacho kamano. Erokamano. Kasto ano ka bende Otek Angumgore Assembly Maratari okoyota enya Dudubaye Riko Wuri Nyaseme ko kamano wacho ni piny okwe kendo koth bende oleo Kisumu. Jo ODM bende joma odimbore nikech mano chama maduong'. Gidimbre malong'o mondo kik gikud wi jakom. Mano Baba Papa Wuod Wang'apala Kabondo ema wacho kamano. Shemo Tho Soja wacho ni greetings Aluo News kenda mor apoyo mathoth yiero mag ODM motimore gi kwe vijende kik yie mondo ti kodgi marach gi josiasa. Secondly, oeblem Baba Rao e weche yiero matindo mag ODM. Mogik bati lwenje mathoth e bunge mag counties magwa nyiso picha marach. Do we have alternative conflict resolution apart from physical fight? Penjo kamano. Chi ma omoko lwenye bunge onego omak kendo donjnegi gi assault, gross misconduct and abuse of office. Mane kako wacho gi dho Kizungu. Nyako Ramogi yina yie mondo mi ayua break gi kanyo kaduogo to podan gi weche mamoko ma en Ramogi TV weche manyien mago imore kik dhi mabor. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Geso tarika pagariyo dwe mar ang'wen higa mar 2025 Kenya Medical Association koriwore kod Dr. Joseph Aluoch to kod Ramogi FM kelo ni free medical camp mabiro bedo Sawagongo High School manige Siaya County. Biro chakore saa 2 okinyi. Ibiro chiw thieth kod yedhe nono maonge chudo moramora. Kain gi penjo moramora, yuana tole namba 0737 919 699. Siaya Medical Camp kokelni kod Kenya Medical Association kod Dr. Joseph Aluoch to sir kod Ramogi TV kod Ramogi FM. Wanere ngeso sari okinyi. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Evelyn Mudoka. Mondo mi yudi galagala kaka skiza turmani, this star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds Marjo Wendutote. Shalom. Olemo mar avocado nahero. Anya chamo kode alot, anyalo wiro kode mkati, bende anyalo chame chama kaka fruit. Sero kwa bedo kode machiegni kata matin. En odwa mana nobed gi prince, to bende ok opar wachna kata matin. Machini kendo nyakora mogi bang'o kiwe wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Migawo mar thieth oyango muoch mar tuo mar nyaldiema kata kolera e pacho ka. Kachakre tarik 6 mar dweni ji maromo 97 oseyudo tuo mar nyaldiema ka ji 6 osewito ngimagi kokalo kuom tuono e kauntis 3 ma pacho ka moting'o Migori, Kisumu kod Nairobi. Migawo mar thieth okoni gi tiyo machiegni kod piny owacho mag kauntis e gayo tuono. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. Kalore gi report mochiw gi migawo mar thieth kokalo kuom jatend migawo mar thieth Aden Duale, e kaunti ma Migori nigi kwan mamalo mag jotuo nyaldiema. E kaunti ma Migori, kwan jotuo nyaldiema osechopo 53 ka ng'ato achiel osewito ngimane. Kaunti ma Kisumu nigi jotuo 32 ka ji 4 osewito ngimagi. E kaunti ma Nairobi nigi jotuo 12 ka ng'ato achiel osewito ngimane. Kata obedo ni tuo mar nyaldiema osechopo e sub kaunti 4 e kaunti ma Migori, thoth jotuo osechango ka ji 2 pod dhi nyime gi yudo thieth e kaunti no. Migawo mar thieth to kod piny owacho mar kaunti tiyo kanyakla mar keto kenge mag kedo kod tuono, kenge ma oting'o medo bedo akicha, tiego jochiw thieth, keyo weche ne oganda, rito ler mar pito kod alwora, tayo weche mag tuono. Kalore gi report mar thieth, tuo nyaldiema landore ahinya kokalo kuom pi kod chiemo mochido, kuom mano dwaro nitiere mondo mi orit ler e kinde duto. Kuom mano, migawo mar thieth onyiso jopiny mondo mi ojiw ritruok e kindgi kokalo kuom neno ni girito ler mar del, tiyo gi pi maler, rito ler mar chiemo to kod manyo thieth mapiyo po ni gineno ranyisi mag tuo nyaldiema. Migawo mar thieth ojiwo jopiny ni giikore mar gayo muoch tuo mar nyaldiema. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jo-Kenya modagi kute mag ayaki, tuo mar kansa kaachiel kod kahera dwaro ni od bura otim lokruok e winjruok ma piny Kenya noketo kod riwruok mar pinje jo-Arabu magiwacho ni dhi medo bech yedhe magitiyogo. Riwruok mar Eco News motelo ne nono winjruok ma kamano wacho ni nitiere bath andika e winjruok ma kamano mochiwo thuolo makende ne kembe moko mar loso kendo uso yedhe, gino manyalo miyo nengo yedhe idho e pacho ka. Simfros Okinda nigi ler. En romo manokelo kanyachiel jotuo mag kute mag ayaki, kansa, tuo mar kahera kind jokanyo mamoko mar twak e winjruok moro manobedo e kind piny Kenya kod piny jo-Arabu mar United Arab Emirates e chak higani. Kotene kod riwruok mar Eco News mochung'ne nono winjruok ma kamago, piny Kenya koro donjo winjruok manyalo biro neno ni kambi achiel kende emochiwne ting' mar loso yedhe e pacho ka. Market exclusivity inamaanisha mtu huyu anapatiwa monopoly na hakuna mtu mwingine ambaye ataingia katika hiyo soko kuuza dawa hiyo. Kwa hivyo mtu huyu anaweza tumia hiyo dawa, anaweza iuza na anaweza weka bei yoyote ile ambaye anapenda kuweka. Jokanyo ywak ni winjruokno dhi medo nengo yedhe thuolo mabiro gima kidek medo midhiero e ngima jotuo. Wang'eyo pile pile ni ka joma uso yedhe tin
to nengo yath dhi malo. Kenya yudo ga yath e nengo mapiny e yo moro miluongo ni compulsory licensing. Matiende ni giyudo companies moko maok original company mondo los yedhego e nengo ma piny. To ka yedhegi wabiro yudo monopoly koa kuom United Arab Emirates kende, to yedhegi nyalo miyo nengo bed malo. Gimedo lero ni nego thiedho kahera, kansa kod kute mag ayaki ni malo. Kimedo bende ni kony mayande wuok e piny mar Amerika e konyo ngima jotuo sani onge. We have people that spend 250,000 in 21 days. As per this document, or even as per this agreement, these prices can go up to times 10. That means in 21 days, somebody will spend around 2.5 million shillings. Honestly, in this Kenya, in this era, it's going to be impossible for one to continue fighting. Ngeche ni koro dhano ok bi muonyo yath. Koro tiende ni tuo mar ayaki dhi malo, dhano mang'eny dhi tho nikech wach mar kahera ni, to kendo dhano mang'eny dhi tho ne wach mar kansa nikech nitiere jok mok nyal kata chulo kata nyiewo yedhegi. Koro wan kaka jok ma timo tich mar advocacy wawacho ni winjruok ni ok dhi kodwa maber. Sirikal kore kwayo mondo kaw pach jopiny kendo ket lokruok madwarore e winjruok ma kamano kapok oleo. So we are concerned with the potential impact the trade agreement has on health sector. Health is very critical and you cannot juggle or play around with health. So in anything that you are doing that has a component of health, it should have public participation because it's going to impact millions of lives. Magi makoro medo kiyo ko ngima jotuo kiparo bende ni mane igani ema piny Amerika nochungo chenro mage bwo riwruok mar USAID. Kimfros Okinda, Ramogi TV. Migepe mag piny owacho dhi nyime kod keto e tim chike manogol kod piny owacho madwaro mondo ute duto matatgi kod kit raum madhongere dendo ni asbestos olwar oko kendo witgi kuonde mowinjore. Jogo mane kod ute matatgi kod asbestos ywago nengo mamalo mar lokogi. Jojuma oluwo wachni kendo ma report. Dwe mokalo piny owacho ne ogolo chik mondo gige umo tado ma ong'ere kaka asbestos mondo koro gol e wi ute duto kendo owitgi e yono makare nikech midhiero magikelo ma oting'o tuo mar kansa. Migawo mar aluora e kaunti ma Migori, mano mathieth kod migepe mamoko mag piny owacho dhi nyime kod keto tim chikni. Talking about matters health, it is dangerous because of the several health risks that it has to the health of our people. Cancer being one of them, and actually lung cancer. Chikni ma ogol kod piny owacho orwake kod oganda, kata kamano kete timo osebedo mapek ne oganda matat ute kolos kod asbestos nikech odwaro omenda mathoth. Kar tiegruok mar jopuonj ma Migori kata Migori TTC en achiel kuom kuondego ma ute mathoth tatgi pod kod asbestos. Kaka idhi gol gige umo tadogi ma onge kaka asbestos pod kelo wich bar ne tend kar tiegruok ni. Kopogore gi adek ma inyalo neno kagi, giduto tadogi kata mabati moketi en mabati miluongo ni asbestos. Asbestos is the all of the day car. 6,362 square meters of this compound buildings are asbestos roofed. And that's a big challenge. Jakom mar board mar kategruok ni Michael Ogutu wach ni gidwaro omenda maro $23 mondo gigol asbestos gi kaachiel kod keto tado manyien. Mondo wagol asbestos mantie roofs manie buildings manie this college biro kao around 23 million and even more. Ne kanyocha wanie the 35th graduation ne waketo ne the cabinet secretary be mar treasury and economic planning on John Mbadi. Ni one of our challenges ma wan ge college ka en removal of asbestos. Nengo mamalo mar golo gige umo tadogi ma ong'ere kaka asbestos ok en mana pek ne ka tiegruok ni to kata kuonde mamoko. Joge ywagore ni kame ike gini kata the cost ng'eny. Adwa nyiso jothurwa ni wang'eyo kaka tuoche machalo ma kansa ma gini kelo niendi hinyowa. Mano ok lo golo asbestos. Asbestos wabro golo. We have no resources allocated to this. So we are depending on well-wishers, we are depending on the government.
Director mochuni alwora e kaunti ma Migori Kennedy Ombogo wacho ni golo asbestos puko gi kama winjore ka achiel kod keto kata mabati e wi tado mogolgi dwaro mende mathoth. Sama obedo disposed ni be nyaka tim supervision gi experts mangi ni land mane ene causeway mar pi o kata ok ene causeway mar pi en land ma water level ni malo koso ne piny. There also have the challenges coming along with it because of the disposal grounds and the rest, but the county government has made adequate arrangements to ensure that we have a few of these which can really help us in mitigating this impact. Kaka e wit asbestos gi mose gole tado bende koro kelo wich bar. Jalub japuonj maduong' mar kategori mar jopuonj ma Migori Naftali Nyangiti wach ni kaka kategruok mar jopuonj pod gi paro ka gidhi wit asbestos gi ka gisegologi. We can remove even today, but to dispose as per the NEMA regulations is what is very, very, very expensive. As you remove them, you must also protect yourself. We have the personal protective equipment that we must use because, as I said, when you inhale the fibers of asbestos, it will have dangerous effects on your lungs and on your body. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi winjo kaka weche magwalo witado molos kod raum ma idendo ni asbestos go. Okelo weche ma ikoni nitiere dwaro mar omenda e kawilgi. Wasudo nyime kendo wawere gi mago dhi e gwenge makadho nam chumbi. Kama wayudo ne riwruok jodong luo e gwenge makadho nam chumbi koro jiwo were mondo ikre mar kawo telo kowuok e lwet jodongo kendo tayo nagi kaka winjore. Magi giwacho e kaunti ma Kilifi nyasi mar sidho Okoth Adera kaka jakom manyien ma oyier mondo tel ne onagi duto manitiere kaunti ma Kilifi. Joja oko nigi ler kowuok e gwenge makadho nam chumbi. En nyasi mane obagi Malindi e kaunti ma Kilifi mar sidho ayanga Okoth Adera kaka jakom manyien mabiro telo ne onagi duto e kaunti ma Kilifi. Jakom jodong luo kadhowadh nam chumbi James Obara Kings mane otelo ne nyasino ne ojiwo jende mondo mi jowuoth kanyakla gi jodongo mar somo pachgi korka weche mag telo. Abiro mondo arwak jakom mar Kilifi mondo chak tich. Kendo akwayo ni jo Kilifi mondo aka ma joluo iwe owuoth kode kanyakla achiel. Mane kwanyalo yudo gik moko kaka oganda moda Kilifi County. Ka wawinjore kendo waluwore kata gi josiasa mondo wawuoth kanyakla achiel. To gi kijende masani wadwa wene gi piny. Piny osechopo kama koro kijende joma tindo ema koro tenwa. To mana gibo telonwa ka giluwo bang'wa wanyiso gi kako nego giwuothi. Mor gi gimo timore kawuono warwako ker mar Kilifi County. Akwayo ni wamed bedo gachiel, wager luo, wabed kaka familia achiel. Jakom manyien no ne okoni maino gidwa keto mar kelo nagi duto kanyakla korka weche mag ohala, siasa kaachiel kod dongruoge mamoko. Na sisi tunataka tuongee na sauti moja kisiasa, social economy, development yoyote tunataka tuwe kitu kimoja ili tudai haki zetu, ili watu wanapopewa maendeleo basari, watu wanapopewa mambo kama tenda, interest yetu, political interest yetu hapa lazima iangaliwe. Lazima sisi kama jamii pia tujihisi ya kwamba tu wakasi wa Kilifi tunaheshimika, tunatambulikana kama jinsi wanapotutambua wakati tunapiga kura. Tuheshimu hao pia. Iwe ni wanasiasa, iwe ni viongozi wa kijiji, wajue sisi pia kuna chemchemi ya uongozi wetu ambaye iko. Hatutaweza kufanya maamuzi ikiwa hatutakuwa na leaders wetu ambaye tumewaweka kwa mamlaka leo. Tutakuwa na utaratibu ya kipekee ambapo itatuonyesha barabara wakati ya njaa, wakati ya kushiba. Mageti Morese chegi matende jodong luo kadhodh nam chumbi koni giwo koko Mario Uganda duto mantiere kadhodh nam chumbi kanyakla. Leadership is a symbol of unity. Na hii ni muhimu kwetu sisi kama jamii ya Wajaluo na watu wote kuwa na kiongozi, kwa sababu itaweza kuleta umoja wa jamii. Na panapopatikana umoja wa jamii, ndio jamii inaweza kukaa na kutatua matatizo yao.
panapopatikana kiongozi katika jamii, ndio jamii inakuwa na discipline, inakuwa na nidhamu. Without leadership, there is no discipline. George Aoko, Ramogi TV. Ramogi kaka joluo ma Mombasa kata gwenge ma Kilifi omoke gwenge ma kadho nam chumbi gikone gimbe nyaka de wange kaka oganda kendo gidwani gibedie mesa mar pogo lemo mag siasa kaachiel kod yudo sir mamoko. Mane momiyo giwacho ni joluo nyaka bed ni gin bende gitambulikana kono Kiswahili bende nyaka wadhi nyime ka wadhiro ka wane pinje mawelo. Haya, wawere kod mano Nyakwa Ramogi. Wang'iyo ni to kawuono ni Nyakwa Ramogi nasingo ni weche dhi bedo mabeyo kendo dhi ng'eyo gweng' machielo. E chenro mar kawuono mar ng'e gwengewa, Millicent Adhiambo konyowa rango gweng' ma iluongo ni Kolenyo ma yudore Seme County ma Kisumu. In iwuon be isepenjori ming'eyo kaka nying mar Kolenyo nochakore? Ma Millicent Adhiambo gi ng'e gwengewa kawuono. Nyakwa Ramogi ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya obiro ma ofuyo kendo e kaunti ma Kisumu e gweng' Center kata chiro mong'ere ni Kolenyo mayudore e sub kaunti ma Seme. Nyakwa Ramogi ka isekalo kata iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Kolenyo, ang'o mabire pachi? Wewinjane ni jogweng' kaachiel kod johala maluorani to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar Kolenyo. Jaduong' mana ogedo e lomo mantie ka iluongo no Lenyo. To Olenyo ni ndara machon kapok lam nobiro mano chien kucho kapok ochopo 75. Ndara na wuok kocha Rough Road moro kocha kuka daja moro yoreru kocha. Koro ndara no kana biro nagoyo kona tok ka jaduong' no. Ai kendo kosako koda machielo chako dogo turo korie chiro machon mawach. Koro niluonge ni kona Kolenyo. Emomiyo kana ka chiro no biro ka kona chopo 1975 ka koro lam koro chako ger lam ka lam biro gi malo. Lam no weyo chiro machon gi piny. Koro jokana lao dongruok nikech lam en dongruok. Koro jodongo ang'wen no neno ni mondo lao lam mondo biku magi chako gedo e chipu lop jaduong' no Olenyo ni beno yie kodgi na gina nyuola. No yie kodgi ma oyie kodgi ma omiyo gi kama gichako gede. Bi ni Kolenyo ka en lop jigi wegi ok en lop sirikal nikech na chiro ma government ong'eyo ni mwalo dong tiwa gede TTI mwalo kucho. Koro na jiyo nyiewo lope ka nigi pesa inyalo nyiewo lopi kuom jaduong' ni to ai gero giri moro. Koro mane omiyo nyingo ng'iyo ni kona Kolenyo. Kani golo chiro mwalo piny kocha kiduoko chiro koni no chake gi ng'ama niluongo ni Olenyo. Ema nochako gero ute Kolenyo ka. Koro nogedo kamano manyaka chiro dokre oluong ni kona Kolenyo. Kech anyuola makar kae nying gi maduong' en Olenyo. Te kwaro moda kachon niluongo ni Mzee Olenyo. Koro kane onindo koro kae niluongo ni kona nikene nte no yorucha ne waka mtoko kona kama kodhi piny kuch. Koro niluongo ni kona Kolenyo. Koro mane nyingo mane ochaka ni kona Kolenyo. Lora no chak Kolenyo nikech nitie jaduong' maduong' manodak Kolenyo ka. Omiyo nochaka ni Kolenyo. Bang'o joparo mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod gima dine mi chak aluora ni Kolenyo. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying gweng' ni. Kanya koro Kolenyo ne obiro kane en kwaro mar ariyo. Kolenyo ne nitie gi yowuoyi adek. Achiel niluongo ni Oburu, achiel iluongo ni Kwaka, achiel iluongo ni Waga. Koro anyach kwaro makawuoyi. Koro Kolenyo kaka nochakre ne nitie dala moro ne nitie kar kona kachacha. Koro mae emomiyo ni chake ni Kolenyo nikech kona ne kona mar tie Kolenyo ma kwara. Kaka Kolenyo nochakre, Kolenyo kwara no ne en ng'ama nomako loka ma en Olenyo. Koro kano gedo kama ne ogedo dalane no to nochopo kama koro ne kona mtoka koa kucho to go kona korieyo Kolenyo ka to ria wach. Mae momiyo nochake ni kona Kolenyo. Nyakwa Ramogi mana kamano. Bang' winjo ler ewi nonro mar gweng' ma Kolenyo, we koro wawinja nena ni gweng' ni ma Kolenyo umbe landore kod weche
kata timbe mage. Kwa ero weche mage maundu kecho ero weche mage security bedo maber kabisa kendo kata kaponi customer oyudre e waka kata mana ng'ato yudo sida e waka to atatu sida ne yo moro ma dhano nyalo tatia gi wadgi. Wan ng'eyo e weche mag biashara kod dongruok e yore mag kelo gige dongruok kodwa machiegni. For example kaka TTI okelno machiegni, wan wa embrace wachno mwarwako timono kabisa kendo ohalni magwa matindo tindo mwaloke iye ka waloko mondo mi skulno bendo yud kaka dongre to nyithindo boyud kaka konyre kuomwa. Wan ko jende kama jobola bola ma otegno gini na tela no kasa negere yore maber. To bende nitiere dongruoge magwengni makolenyo osenyuolo e ngima johala kod jodak maluorani nyaka ne ochakre. Joma nitie community machiegni no chiure ma uso lope ni investors. Ma investors osebiro mogero udi ka ma sani king'iye gi chien to pogruok duong' kabisa kech wasagerore. Wan gi sikul wasebedo go mwalo ka TTI chiro machon ma waweyo chalo dong' lop sirikal. Koro kana wadwaro skul to na wabedo tich mayot ma sirikal ogero na skul e chicho machon cha. Koro wan gi TTI, seme TTI. Waseyudo kiwanja na waonge godo na wana kiwanja no mana machon cha. To waseyude ko ai bunge wan go sani osebiro mogero na kiwanja wan go mwalo ka pap Kadundo. Gidongruok mamoko mang'eny makoro wan godo. Wasegero Post Bank, wasegero Equity wan go iye ka. Waneno ka gedo medre kendo odhi rapidly to gimomiyo gedo medre no en dongruok maduong' mokelnwa kaka TTI mar Seme Technical omiyo dongruok koro betro oshut matino medre. Chon ne apaya rach kabisa sana madhi mwalo yo TTI no ne rach nok ginene ne onge gima longo mane timre. Koro sani waneno ka apaya omedre, wan ga peini maber, osiptal be wan go machiegni, skunde wan go, pi bende wan godo ma olosnwa kaka gi individual but okonyowa. Ano kasa ne kolanya mare dongo ya pa ne ke kombewa sani en town ke kombewa kitebo kai ide mai next town ide kuni ka town onge apa ne dongo kumtieni ke ne ma grofu ni no ka grofu ni ano ka wadu mabero ko marach. To kata bedo ni jodak kod johala kwano dongruoge achiel ari adek gin rem mage mapod nitie makokele alwani makolenyo to kolenyo biro dongore machal kod gwenge mamoko. Omiyo cho waonge gi chiro ka light ma nyalo konyowa kuom nyithindwa masome iye ka manyalo konyo mondwa ma usi asekra ok nyalo konyo yo makare. Ka gitieko to gitieko moleo kendo juma richo rito ge koyo moko winje nikech security light onge. Koro akwayo sirikal ni ka giyie to mondo gine kaka digikonywa kuom security light mondo me nyithindwa masome TTI ka kata jogweng' ma kata koa chiro kolenyo ka to yudo ka koro gin jok man gi luor ahinya ma koro ginyalo bedo ni giloro tich chon. Ni mar kolenjwa ka e seche ma sirikal biro to ka osuru to dok go malo to seche mwadwaro kony to gigoyo wan ni kolenyo ok en lop sirikal. Koro kaka wan joma dak kolenyo wan sirikal mayo wan nikech sa osuru gikawo kuomwa, sa dongruok to gipingowa. Mano ywak ma wan go sirikal mondo kelnwa chiro mar public market ma ji nyalo uso waonge chiro. Sirikal okelnwa cho. Waonge street light nikech nyithi skul osebiro ka mang'eny kabisa somo ka. Street light onge. Koro miyo maundu bedo mang'eny nikech ng'ato yot mondo olivie mudho mondo timni marach. Koro mage kwayo ma wan go kaka jokolenyo mo sirikal otimnwa. Iyudo ka samoro dukni wa pod ituro ikwalo. Ai mar ariyo wan gi kaka mine sana mauso aswekra. Iyudo ka wabiro uso to ka gimoro hingi kata ni oko to kaka inyalo dhi e cho onge. Tax to wachulo kendo jodukni ng'ado license gichulo tax to pok omiwa gimoro kata kaka cho manyalo konyowa e kolenyo. To kolenyo en chiro maduong' moting'o sub locations karibu adek. To waonge cho. Koro wan joma mine samoro iyudo ka wan gi wich kuot kata kidwa dhi konyri kamoro matin tipo kiromo ng'ama kijana ma samoro en ori to miyo wa wich kuot. Koro akwayo sirikal ni kaber to mondo gidonje gikonyo e weche mag security obed motegno. Ai mar ariyo gikonyo e weche mag cho gi taya mar chiro. Security bende apa ni ok beda ahinya wadwani mondo security omedre mondo wabedi more secure than now. Wan go hospital, wan gi TTI pik kacha. Gima koro wadwaro kabisa en TTI morie osim school mwalo kacha. To gi light mani chiro kolenyo ka e. Mana kamano nyakwara mogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono. E chenoni mar ng'e gwengewa. Erokamano kuom bedo kodwa kik idhi mabor. Med keto mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.
Erokamano nyakura mogi mano kaka iwinjo Kamili Sindadhiambo lere maber ahinya kolenyo. Yo mawuok Kisumo ka donjo Kisian kasi ng'ada kirie kolenyo kono kasi dhi akala gi Ndori michwe nyaka Bondo nyaka mwalo yo Imbo kocha. Ma oparna kako director mara kawuono iluongo ni Belinda Dhiambo Nyagemo Remo koni kolenyo kanyo ong'e maber ndi. Tend kaunti ma Kisumo kokalo kuom manager mar bomano Abalawanga okwedo wach ma yangore ni gijwang'o chiro ma Kibuye kendo miyo johala kalo e weche matek kaachiel kod achiedh nade gi midhiero mar chido mar chirono koso pi kod teko sitima e kind weche mamoko. Ka oloso kod jofwambo Abala olero ni telo marach manitie e chirono ema osemiyo midhiero masani johala kale omedore. E wi mano olero ni chakre tarik 22 dweni tend kaunti no biro chako chenro mar telo ne chirono kaluwore kod kaka doho oseng'ado. Ichano bende romo kod jokanyo mar lalore ayanga e weche mawinjo bed ni tiyo godo ka be magi oting'o neno ni gikawo thuolo mar telo ne chirono ka yiero jotelo manyien mabiro tayo chiro ma Kibuye. Kawuono adwa lero weche mag shida mosebet Kibuye. Kibuye en market mar county government ma is under the city of mane bwok city ma Kisumu. Choko takataka Kibuye ok nyal tamoa. Stima ma Kibuye ok nyal tamoa. Pi ma Kibuye ok nyal tamoa. Pango tich ma Kibuye ok nyal tamoa. Gim shida mantie Kibuye en telo marach ma Kibuye. Emoseketho Kibuye. Ne higa mokalo ne owacho ni city mondo odhi okaw Kibuye mondo walos mondo wa manage mondo watae maber. To telo ma Kibuye nodhi e galamoro mar court. Mane gi court nonyiso gi ni ndalo mar telo gi gidhi mbele nyaka ndalo mar telo gi rum. Ma en dwe mar 4 tarik 21. Koro alando maber ni kochopo dwe mar 4 tarik 21 city dhi kawo telo mar Kibuye no. Kawa yweyo machielo nyakura mogi kawa duogo to wabro duogo gi weche mag tuke. Martin Ochieng lago kawuok Rwea wacho neno Ramogi makare ahinya mosne Otieno Cheche kantiere Alendu. Made no japeng bao moja wacho neno yo makare kendo Ramogi TV ler to nyilni bende. Tabu mar Josa kantiere Barolengo wacho ni chiro mabar nie mudho koro omiyo okwayo county government kod jo KPLC Masiaya mondo los negi e chiro. Erokamano Tabu mar Josa. In bende ka ineno Ramogi TV achiel kachiel. Wacho ni news iko poa. Chicha ema wacho kama erokamano nya Chicha. In bende amor kodi. Jagedo engineer Fredo Kelo manyakwar nyapi kantiere Kadongo Kabondo. En bende oneno Ramogi TV wacho ni ler ndi kendo jokeyo Nyang'wen SDA wacho ni giikore mana ne arambe mar Gerod Lamo. Keyo Nyang'wen SDA kanyo odiochieng' mar ngeso mar jumani kendo wacho ni oganda ma Jokristo winjo donj gi wer wer ma ywayo malaike mag choko mondo gik moko dhi kare. Erokamano ahinya. Samochiel wacho neno yo makare. Erokamano ahinya Samochiel kantiere Robert Center. Amor ahinya ka ikete Ramogi TV otieno ma kawuono. Owino Ushanga mano wuodo Gonja kone gi kore ne yiero mar ODM yo mar kwe kendo en bende ong'isa ni bat chieng' moro gwela kanyo. Haya obro gweli ka Kevin Omondi bende wuok e gwenge mag Ala kocha wacho ni Anrita winjo ketie mbalariany mondo piny odhi makare. Mwalimu Asariko Ngalo wacho ni kodwa medora ahinya e pacho ka. Kasto Chieng' Jakosege wacho ni MCS wigi wil gi tich mane otero gi e bunge. Sani koro en taekwondo to ok en development mar wuoro. Wacho ni taekwondo ni negi somo kanye. Erokamano ahinya. Makamo kone jo Gonja kwayo gi oganda duto te mawuok e gwenge ma ODM ni gimbi mat kinyi time yiero mondo yiero timre mayom kone gwenge ma Gonja geno ni yiero bro timore mayom mar ODM mondo yud jatelo mag kuonde chung od bura. Wacho ni fwane waziri intellectual Opiyo Wandayi kaachiel kod Super PS Raymond Omolo ntiere Mombasa kantiere Mombasa. Erokamano ahinya makamu wacho ni yiero mar ODM owinjo bed ni bedo mayom kendo mamuol. Nyakwara mogi
okang' na som gi sani tewe akungwa yudi yweyo ka waduogo to atiek weche tuke kaso modong' amula ne kapok an bende awanyora ka wanyo gam kadhi go ng'et ne pien gi kinde ne ka yweyo ka waduogo to weche mag tuke. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duga, the home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakwara Mogi wadonjo weche mag tuke otieno ma kawuono. Kama tuke mag skunde sekondar tam mokwongo chakore ayanga e kaunti ma Mombasa, ikine mamoko kuom joloch mag tuke go mopogore opogore e higa mokalo oyudo ka piem ma higa ne ochako bedo mapek. Tim mar Dr. Agri magin joloch ma higa mokalo e tuke mag okapu, jotugo ma yawuoyi 5 koni gi koni noyudo chwat kowuok kuom tim mar Dagoretti mane oloyogi points 93 kuom 71. Weche nokethore ne tim mar Dr. Agri bang' jotugo 4 thich oko e tukego bang' rem chwalo bok magi mag nonro. E kidieny mar nyiri joloch ma higa mokalo Kaya Tiwi mawuok Kadhodha Chumbi noloyo tim mar Ikutha points 100 kuom 23. E tuke mag rugby joloch higa mokalo All Saints mawuok Embu noloyo tim mar Serani points 3 kuom 0. E kinde ma Upper Hill noloyo tim mar Mangu points 28 kuom 5. And we want to pick up in match 2, sail to the semis, and then win the trophy. It is ours for keeps. Brookside Dairy gino achiel mwarango eni wamiyo nyithiwa opportunity marom
katia e school machalo nade, katia e region mane, to wamiyo opportunity marom gi nyithindo duto te e piny Kenya mondo inyiswa talanta mari ma in-go e spodno. Kendo ma morowa nikech nyithindo duto oyudo opportunity mar nyiso ni gichalo nade e basketball, gichalo nade e hockey, gichalo nade e rugby. Sirikal maduong' osechulo omenda maromo siling bilion 1.6 mar riwruok matayo tuke mag adhula pinje mag Afrika kaka omenda ma ochuno ma ichulo gi pinje mabago tuke mopogore opogore. Bang' chopo e nyim komiti ma ochung'ne weche mag tuke, jatend migawo mar tuke Salim Mvurya olero ni omenda no ochul CAF mondo mi Kenya thuolo mar bago tuke mag CHAN ma ochan dwe mar 8 higani, tugo ma ibiro bagi e kind pinje mag Kenya, Tanzania gi Uganda. Mvurya bende olero ni alap ma Kasarani biro yudo korumo kapok tuke go ochakore, ka alap ma Nyayo bende nitiere rang'iny ma opuodh kod CAF. Tok bago tuke mag CHAN, Kenya biro timo ikruok ne bago tuke mag pinje Afrika AFCON higa mar 2027. The payments that are made for the hosting rights, the status of that. Then the plans that you have, that now that we are hosting, how are our teams prepared so that we don't just participate, but we must win. On behalf of the government, I want to confirm that Kenya is ready, to host CHAN and also to host AFCON. As you know, Chair and members, these tournaments are co-hosted, by Kenya, Uganda, and Tanzania. If you go to Nyayo, I think Nyayo is very progressive. We have had 2 matches, 2 test matches actually. We played Harambee Stars, Gabon, and then we did Mashemeki Derby, which was also done in Nyayo. Team Kenya jotugo manyiri Harambee Starlets osefwenyo fuok gi kuonde ma onego giketie lokruok bang' wito tukegi mokwongo mar osiep kama tim mar Ivory Coast noloyo gi konde 2-0. Starlets oseyudo yweyo moromo kendo timo ikruok motelo ne tuk osiep mar 2 e kindgi kod tim mar Cameroon.